E kinde ma oganda Jokenya yango chieng' tiyo kod yore mopogore opogore mag komo nyuol, Jokanyo e sektas mopogore okwayo piny owacho mondo mi ochiw puonj ne joma chuo mondo gin bende girwak yore mag komo nyuol mago mag joma chuo, ka kore kaunti ma Kisumu osechako chiwo puonj ma kamano. E gwenge mago ma Manywanda mayudore kaunti ma Kisumu, Asha Omondi ma jahigni 29 osebedo ka tayo chenro mar chiwo puonj ne joma chuo kuom dweche 4 mokadho. Chenro ma kata kamano osebedo kanyo ka ikwedo gi moko kuom oganda e kaunti no. Nonro nyiso ni piny Kenya osebedo gi medruok mar jogo matiyo gi yore mag komo nyuol e yo ma joma chuo ka gintiere 25% kuom thuolo mar higni 20 mokadho. Migawo mar thieth bende koro ochiwo paro. Weche mag pango nyuol nang'eyo mokwongo, nakwongo ng'eyo ka ne antie skul, to but nokakawe ne en gima serious, nikech bende pod nantie skul pok nang'eyo weche mag keny. Koro bang' ka nasedonjo e keny, koro nadwaro ng'eyo mang'eny kuom family planning. Challenges sana kaka yani chandruok ma ji neno kaka wan chuo waluoro winjo weche mag komo nyuol, kendo waweyoga ni weche gi gin ga mag mon. To kaka nadhi kuro manong'isa, nayudra kakara weche gi onego bed ni joma chuo gi joma mine winjo. Kana duogo e group manaloso gi jo group, ne apimo negi gik madware kaka sani piny dhi gi kaka bende piny uchumi mar piny chal. Komo nyuol en gima ber. Discussions in the various groups actively started in May. So the male champions ran the discussions across the various groups. Our target is to empower men with accurate family planning information, to encourage men to have safe spaces of discussion in their households with their spouses about family planning, the uptake, the use, and even side effects. And after that, get our community health promoters